Adwa wacho ni an kaka Peter Masara yudo second term na kalure kaka natiyo gi CDF maber in my first term. Term na mokalo e Nyanza onge sama na wuoke top 5 e tiyo gi CDF e Suna West constituency. Sama no yera mar ariyo ni asegero skundi abiriyo. Abich mag primary to gariyo mag secondary gi pesa CDF. Ane e constituency mokwongo kanye neno report cha madhi gero laboratory ne junior secondary school. The first in the 290 madhi gero laboratory ne junior secondary. Ada wacho ni CDF e pesa ma jopiny yudo. Ene pesa ma chopo kuom jopiny. King'iyo projects ma CDF timo in a county, tichaki kao pesa madonje county ting'iyo tije magitiyo. CDF en pesa monego bed supported nikech japiny winjo gimotimo. Omiana wacho ni CDF en pesa maber, kobedo rand maber to nyalo konyo gwengewa moloyo to weche mag somo. Kaka sani with the new system ma iluongo ni CBC ni. Waonge labs in junior secondary schools, wan gi gik moko morem mang'eny itiyo kode maber. So for Suna West constituency, ada wacho ni kata ranking menyochi neno kotim gi Polytrack, man wabedo awarded. Out of 290 constituencies, Suna West constituency ne number 15 kuom tiyo gi CDF e yo makare. Omiado wacho ni ne jo Suna West mogi kada wacho ni poda brutiyo nu, to ne jo Migori wacho ni kato bedo ni wakale matek. To mbele ka Nyasaye dhi yawonwa yo. Waboluru lodhe piny. Wagore uru gi dhowa. Jasiasa nyaka wuo eke chulowa. Kutamo wawuoyo, stress nyalo mako ji, jasiasa nyalo tho. Kora naparo ni lodhe madongo mwating, wakau weche madongo wawache dhowa, walore gi tim. Ka ng'ato wacho ni okigo payo yo. Payono to joma manyien ikone yo mane wacho ni okapayo. Kora payo. Bas ndalo chore achora to japiny winjo maber. Kikwa concentrate on jotelo kende. This mix, japiny to yuda ng'o. Erokamano. Wabo manyi mbele ka. Kendo watemo mateka enya wayudi in Mheshimiwa Masara, uchila yako, kod Mark Nyamita ichenro mokinyi, ubedi kaka ubet karka. Ukone jo Migori ni nango matimore Migori. Afel kosodo wacho kani Masara koro koduogo, owacha ne dieri kompenyo mopenje ka uno moko duoko. Owe poto Migori kethore. Owacho ni uketho Migori wa. Ochilo wayene ralweny okwadagi. To ng'ato digoi maonge kosa. Openjo karkanyo nyakora monge jwang. Mano janeno emopenjo karkanyo mane makelo wa e giko mar chendo. Mono midhi nyime kod twak, dhi nyime Facebook mara Mogi TV. Kantie penjo